Madongo 3, matindo 16 nyaka 17 wacho kamano nyakwar Mgajong. Mopogore kod mano, in be pod inyalo golo pachi achiel kachiel e layo marwa mag tudruok e okinyi ma kawuono. Wabiro somo ote mari tok saa 3 mar okinyi mano ma kawuono. Mopogore kod mano nyakwar Mgajwang', weche mag piny Kenya pod omitni ka. Siasa mar piny Kenya pod chapore koni kod kocha bang' ka kweth mar Azimio la Umoja kanyakla kod Kenya Kwanza gikone juma mokalo chien bedo kod romo ma ne ilieko ni kamoro ne nyalo kelo fuong'ruok kaluw koda chung' moridore. Kweth mag ji 14, 7 koni 7 koni, ne jobedo e magawa moro ma nyadhi Nairobi ka kendo go mbaka matut kendo igeno ni gibiro biro kod nyandho mar twak margi miluongo ni terms of reference ma bende biro gayo twak margi. Ma timore e kinde ma bende mbaka moro nyogore kama bende leader of majority National Assembly nochako buko wach moro ni giikore mar timo gik mamoko mak mana dholuo mar mak mana ni odwa bedo mang'eny mokalo e kinde ma twak koro chal ka gima ji oseketo winjruok je ibonyo. Josiasa gin mana josiasa. Nyicha juma mokalo nwawacho ka ni ng'eny josiasa gi gin jochombo, gin jo black. Giwacho gik moko ma gigodo korgi to sama ang' gibet piny to gima giwacho kendo gima gitimo opogore. Nineno ka tok juma mokalo jo Azimio nowuok mager ma gikone gin koro weche mag twak go gitimo ang'owa? Ogiyango. Ogiyango to ok gidhiye. To kane chopo apani ne en tich adek to gibet piny ma giwinjore. Sani bende Kimani Ichung'wa go kore kawacho ni ok gibi timo ok gibi twak e yore moko to joka to osebet piny ma winjore loso framework gi. So samoro kaka wawachega kaka wanene ka e en ni josiasa samoro loso alosa mar moro jopiny. Gik ma giwacho gi gik ma gitimo opogore. Nikech king'iyo kuma ne ng'e ni bwana ni wajaluonge ga ni Kim koro Kimani Kimani Ichung'wa Ichung'wa. nitie kamoro mwajaluonge ga ni Kim. So kiwinjo kima Kimani Ichung'wa lose ting'iyo jok manoloso negi en jog gi mosenyono piny mokonegi ni onge onge ni ok wadwa nulos gi joko ok wadwa nuwach kama kama. Koro sama oloso kanyo to timo ang'owa? Omorogi. Omoro jogi. Mana kaka bende kiyudo ka jo Azimio e weekend manyoro ni buche matindo tindo mag liel manye gintie kaluo nye gigo korgi matek ni nitiere gik moko ma gin nyaka tim atima. Nono to twak ok dhi timo ang'o? Ok dhi bedoe. To kachopo kiny to kweth mar ji 7 koni ji 7 kocha bet piny to winjore e gik moko. Nikech kane ineno ka gimako matek ma jo Azimio koni ok gidhi bet gi Adan Keynan e yo moro amora. To kane gichopo to joka bende okonegi ni donge Posengni bende chama mare nitiere e Kenya Kwanza to bende ukete. Chalre achala to rom VOJ, chalre achala to Punde rom. chalre. Punde chalre. An gima ang'e ni jogi koro nyaka tim en ni nyaka mi komiti mobet piny mar Otiende Amollo gi jowetene gi nafas. Nikech komigi nafas to gima berie nyalo wuoke. To koketi ni sama gibende gibet giloso to pod nitiere pupni gi tungni moko madhi mbele. To gima giber ma gidwa timo ni japiny ok bi timo ang'owa? Ok bi neno. En kwayo mara ni jogi omi nafas mondo gilos framework nikech kanye giwacho ni ka nitiere gik moko achiel ariyo ma pok ne giwinjore ma giduoko ne ang'owa principles margi. Mondo principles gi bende odhi ogore simu mondo odhi owinjre asto bro duoko ne gi wach. Apani principles gi ka neno maber en Raila Odinga to gi William Ruto. Ok aparie ni pogruok moro nitie malach manyalo bet e wi ji ariyo gi. So bipartisan kisungu maduong' ni kamiti ni omiye nafas mondo otim ang'owa? Oti tije. To mana kaka nawacho e juma mokalo ma Fred nokwera ka mokidha mopinga kabisa ni kata bed mana ni bipartisan ni dhi mbele gi loso mare to sani bende a en nafas maber mar oganda duto mar jo Kenya bende betie kamoro to goye mbaka. Nikech sani Kenya ka e nigi weche mathoth matimore ma bipartisan ni kende ok nyal timo ang'owa? Ok nyal tieko. So obedie ni nitiere forum moro ma kata nokwera ni onge ji ok onego losi to ang'e ni ne nitiere moro ma bende mane chalo gi kit mano. Ma dhano betie piny to goye mbaka to penjore ni Kenya wani ochomo kanye. Jay Bonye miya paro wach moro notimore e loch mar Mwai Kibaki kod Raila Odinga. A Kenya we want. Yes. Kenya mwadwaro. Ehe. Twak manobag KICC mane kweth ji nopogore opogore noluongi. Nochope. Jopuonjre, jopuonj, jo civil society, jopur nokiko ji mopogore opogore mar gomba kama tut ni wadwaro Kenya mane. Ting'e gimomiyo gini ok timorega. Ok otimore nikech mana josiasa wagi. Nikech ka ji osebet piny mogo mbaka, ma ji okoni mae gima onego watim, to jasiasa ng'iye to okoni to gimidwa timni, iya ochung' nade gi gini? Pok mara ni kanye ka? Pok mara ni kanye? Ang'o madok go e ot? Interest ma jasiasa olo gimoro amora. Ok emomiyo ka gin e od bura to koro gikia jopiny. To sama gichung' oko ka to ni wakedonu, gimwatimo ni chieng' nuparwago, gimwatimo ni watimo nikech un ema nuorowa. To ka gin e od bura to mano ok giwachi. Erokamano. Emomiyo pod piny igero gi mbaka. Ka jo Kenya nyalo bet piny mago mbaka, ma ka jo Siaya obet to jo Siaya go mbaka to koni wan Siaya wa ka ang'o matimore mwadwa ni watim. Wan wadwa ni county government oketnwa pesa mang'eny e pur. Pur ni e pokwa. To ka jo Kisumu obet piny to jo Kisumu wacho ni ang'o ma gidwaro. To wan gikoni wan Kisumu wakane, wang'eyo ni weche mag tourism, conference tourism ema ber. Gernwa uru kuonde mwanyalo attract godo ji mondo obi, to jo Kisumu timo. To kodhi Homa Bay, endless potential, to gikoni wan Homa Bay ka namni ma e puothwa mwapuro, bernwa uru alwora mar nam, ma kata kwalupo to wauso rech, to rech ok nindi, makethre ma bei be, mano e gima itimo. To jo Homa Bay koko ni wan to koro wan gold miners, ma wan gold mawuok Makaldani e gima wadwa berie moko, to sirikal mar county keto pesa kanyo, eka digerore. Erokamano. Mano e kit mbaka madwa ni jo Kenya sani ogo. Nikech kwago mbakano, to watime e kuma chiegni, kuma wawinje, kuma wang'eyo. Japiny ema ong'e kama weche diye. To wabro konyore. To kwa wawa ni bipartisan ni kosetieko, to mana kata kaka mar Kiraitu Murungi gi James Orengo ndalo manene, to pod wabro ywak mbele. Ywak ochomo oganda gi ng'ong'o podi, chalre to romre. Dwach jasiasa ni mbele molo dwach oganda. Fred. Ma dho ngere maduong' ndi manyien e Kenya ka bipartisan. Ing'e ni Kenya ka e ndalo mag siasa ma dho ngere nyiedhore. Promulgation gi miyo bedo, people's president, bipartisan, moko bende biro wuok bang'e. Victor,